Kwadhi e boma ma Eldoret nyakoro Juang jatend piny Kenya William Ruto riwore gi oganda ma Hoho mar Okak e kaunti ma Uasin Gishu e nyasi mar goyo erokamano. Ruto duoko erokamano ne oganda e kaunti no kuom sire lwedo e yiero mokalo. Ka bende okwayo oganda jo Kenya mondo omiye mana thuolo kapok gichako neno lokruok moro amora. Wira ni pod otimo ikruok makare maneno ni obero uchumi ma pacho ka. E limbe mare e boma ma Eldoret, jatend piny Kenya William Ruto singo medo riwo wi oganda jo Kenya kanyakla ka ok odewo kon mana gi goyo ombulu kata dhoudi ma giaye. I give you my assurance that going into the future, we have set a new standard of the politics of our nation. That going forward, we are going to have politics that is devoid of ethnicity and politics that is devoid of conflict. Jatend piny okwayo jodolo ma pacho ka mondo omed lamo ne piny Kenya. Nachukua tena nafasi hii kuwauliza viongozi wetu wa dini waombee taifa letu la Kenya. Hii serikali tumeunda kwa maombi. Ruto osingo gero piny Kenya gi osuru ma pacho ka kowacho ni sa osechopo ma piny Kenya ok nyal dhi mbele gi holo omenda e pinje maoko. Wale wanajaribu kuniharakisha mimi, nataka niwaambie mosmos, polepole, wacha tupange kwanza uchumi wa Kenya iwe on the right footing. We cannot continue kujenga uchumi wetu tukitumia tukikopa pesa. Tunakisia ya kwamba tutaongeza ile mapato ya ushuru katika taifa letu la Kenya by 20% this year. Bende osingo neno ni piny Kenya ni kod chiemo moromo. Nimefanya mkutano juzi na viongozi wote na tumekubaliana ya kwamba tunataka tuwasajili wakulima wetu. Kila mkulima tunataka ujiandikishe, utuambie uko na ekari ngapi na unahitaji mbolea kiasi gani, ndio tuweze tukupatie hiyo mbolea, tuweze tushughulike, ndio tuweke mpango maalum ya kuzalisha chakula, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa. Ruto omedo chwalo chenro mar medo pidho yien e pacho ka kokwayo jotelo mopogore opogore mondo oti gi jopiny e neno ni gipidho yien e miechgi.